Mamalo sirikanda kaunti ma Homabay kanyakla kod partners mag dongruoge ijiwo mondo ochaka konyo e manyo chiro ne jopur mabende osechako chiero pur mar pamba e kaunti noero ma Homabay. Maendi en kwayo mabende ogol gi jakom mar YOGE KACHOLA WOMEN GROUP manoeri Mikai Elizabeth Achieng Otieno. Mikai Achieng owacho ni pith mar pamba oseidho malo Rusinga kono akendo koro hingo koda kalupo, wach mabende osira kod jokanyo mag group makamano. Kanchi wapuro pamba mokwongo ne ok wang'eyo ni puodho kara konyo ji. To gisani wafwenyo ni puodho kare ma pesa nitie kendo pesa yudore. Jonarig nokelonwa kodhi mag pamba mwapidho ka. Trip mokwongo nyoche wakayo pamba gunde 8. Pamba wa gunde 8 gi ne gichagi konyowa mwayudo chiro mane gikawo magichulo wa pesa maber. Miyo sani wane pamba wani kakuneno gi wane trip mar 2 makoro pamba mwapidho mar 2. Jonarig nyocho omiyowa gik moko kaka tangi. Jonarigo kelonwa water pump. Nikech ber manye wanene e keyo mokwongo. Members nagi ng'ato ka ng'ato nyosebedo mariek makoro gin be giwacho ni ooyo. Pesa ma waneno kani wan be koro waloso wan wawegi. Jogi nigi puothe mar pamba matindo tindo e mieregi kendo gin be gipuro. Masani ka wadhi keyo to gin be gikayo magigigo. To koro wayudo chiro kwariwo kanyakla gi mar kendo wang'eni wadhi yudo konyruok kaka wan mine. Koro wafwenyo ni pur kae ma gik moko nitie, wan nyocha wagalore na kara wafwenyo ni puodho nitiere yuto. Wacho ni jothurwa ma jochula ni koro ber ka giduogo ma ging'eyo ni tich puodho en tich man gi yuto malach moloyo tich rech. Mokwongo pamba ka koro dhi bedo ni wadonje wate kaka jochula, wadhi bedo ni koro wach mar dhi e nam kwa manyo rech ma bende onge dhi rumo. To bende odhi medo ngimawa e yor yuto mar pesa ma wanyalo chulogo ni nyithindo school fee. Koro kuom mano akwa ni kaka ne pamba orumo ndalo cha, sirikal osechiere wadhi mbele gi puro pamba nikech en gir lowo kende ma koro ang' wategemea. To en e permanent yuto marwa madhi bedo ka watere mbele to dhi bedo yuto mar